Aya, wan gi geno ni ji biro tiyo kod apaya kako winjore do goye faye ma siling 1,100. Kapod wantiere weche mag do ma Milimani, kauni geno mar winjo buche mag mibadhi mopogore opogore moting'o nyaka mano mar Humphrey Obanda Oswago, mane en jata tije maduong' ka duol mayango kiewo kendo tayo chenro mag pacho kacho IEBC kod duol mar Independent Interim Electoral Commission kaachiel gi ji mamoko ariyo ewi rem keto chenro makare kendo ng'iewo mwandu moting'o bok mag luto ombulu. Do bende dhi winjo bura mar mibadhi omako gavana machon ma Nairobi Mike Sonko kaachiel kod ji mamoko 21 ewi bedo kod tudruok ma achiel kachiel ewi lal mar omenda mar kaunti ma Nairobi mar $24.1. Bura momako Bob Kefas Otieno kaachiel kod ji mamoko bende dhi winje do ma Milimani kiny ewi lal mar omenda mar $12.6 e kaunti ma Homa Bay. Bura no yango ni jatich moro manochulo omenda mar osara e kinde ma ok en jatij kaunti mopuodhe.